Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Amosini ya urenya kora magajwan kamaro mentio ku gwen market kod maendi no kinyi mar ching tarika par kod dik dwenero mar bichi ga na kod pare kod achiel warwaki Sulwe Mokinyi mabiro chakre thulu machok mokal chen kanyo dakos kal kanya berio bang sa achiel go kinyi ni di market kod maendi lungani jasa sado ya wuot seme antika kod nyawadwa Brenda Agenyo anyaso banyana kirwadwa kelwe dario ni watare e weche giki manyien mabendo wachako kod bomonero ma Nairobi kama lipot koro yango ni jatende piny owacho mapacho kaendi Migosi William Samoei Ruto sani koro yango ni piny Kenya oseketo ogrimiti moriere malich mokalo mabiro neno ni weche go mago wala gin mago medo jiwe kin piny nero mar Kenya kanyakla kod piny nero mar France yierruok tiyo to chachiel market kod mano onyodo weche go mago wala weche magarita kin mamako mathoth ka bende koro geno ntie ni piny Kenya biro tiyo to chachiel kendo ni bero biro ne oganda e pacho kaendi mangima and insurance assets, and more than $500 billion in central bank reserves. I am not talking about Europe, I'm talking about Africa. Yet, paradoxically, while this capital exists within African economies, governments across our continent continue to struggle to finance critical infrastructure, transport corridors, energy systems, industrial parks, logistics networks, and even affordable housing. There is capital in Africa, but Africa's development projects remain starved of financing. The issue, therefore, is not liquidity. It is risk architecture. That is why Africa is laying the foundation of a stronger, more resilient, and more self-sustaining financial architecture. Kenya, therefore, reaffirms its very strong support for the Alliance of African Multilateral Financial Institutions as a strategic platform for coordinating capital mobilization, risk sharing, and project execution across our continent. You remember, colleagues, that we did endorse at the last AU summit the Alliance of African Multilateral Institutions, starting with the World Bank and all the other institutions. Through institutions such as the Africa Development Bank, Africa Export-Import Bank or Afrexim Bank, Africa Finance Corporation, the Trade and Development Bank, Shelter Afrique Development Bank, Africa 50, and Africa Trade and Investment Development Insurance, Africa is steadily strengthening its capacity to finance infrastructure, industrialization, trade, housing, climate resilience, and economic transformation. These institutions are more than financial intermediaries. They are instruments of African agency, strategic sovereignty, and collective self-determination. Friends, we must believe in ourselves. Jatenda piny France amano Migosi Emmanuel Macron mabende kruto yuoro e romo achiel no kane loso to yango ni pinjego mag Afrika kruto dwaro mana kwe makende e kindgi giwegi mar neno ni gidongore kendo dongruok ochopo makare ne oganda duto e pinjego mag Afrika. Jatelo no omedo golo kwayo makende ne jotelo duto mawuok e pinje mag Afrika mondo mi kruto ne oriwore kanyakla mar neno ni gikelo kwe e kindgi kendo chenro mag dongruok ochopo e wang'e.
want is for all of us to take a leap together. This is not an agenda which is univocal, which is top-down from Europe to Africa. No way. It is an equal footing partnership built on mutual respect. And we're going to build this together with respect, lucidity, and courage. And that is why, if we're going to be successful in this, we need business leaders, and that's what we announced yesterday. And this is a big first. 23 billion euros of investment in the private sector. These are for industry, for firms in the fully private sector companies in Africa. These 23 billion euros of investment is 14 billion for French firms in Africa, 9 billion in investments for African businesses on our continent. On your continent. And so this, we are hoping, will be the jolt that we need to inject more momentum into the process. All of this is going to, as President Ruto said, be based on quite simple things. A new partnership, a new vision for managing resources, for sustainable agriculture, for having tax and financial policies that are more consistent. It's also going to mean that we can mobilize international funding better, be it the World Bank, be it with the IMF and with other international, with special drawing rights, with all kinds of mechanisms and debt restructuring that can move us all forward. So it's a true strategy for guaranteeing peace, and that is why the ITD here in Nairobi is so important. We're going to be able to work with you, with the ATD, so as to move forward, so that ATD can play its full role continent-wide. Nyakoro mogi kotudre koda weche maket kod mang'wen report mabede kusani koro yangi ni tiyo kod lony manyasani en okenge go eko mabede nyalo gero go pinje go eko mag Afrika kokang noero maneno ni weche go eko mag ochumi gin mago bedo ting malo kane otwake kinde romo noero mano mabede notisi ni Africa Forward jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok e lony manyasani e pacho kaendi mano migosi William Kabogo sani koro yango ni pinje go eko mag Afrika sani koro serie thoch gi mar biro neno ni giketo tich ng'eyo kata tiyo kod lony manyasani weche go eko mag ting'o malo weche go eko mag ochumi, weche mag pur, weche go eko mag ngima e kin mamoko mathoth kama onyalo nyaka weche go eko mag somo kama e kaka weche ne chalo bore Nairobi. Economic transformation is not driven by policy alone. It is also driven by business that are building products, serving customers, creating employment, and expanding into new markets. And so we share similar challenges, but also similar vision. As President Ruto put it earlier today, that we're not deemed to look east or west, but we can look forward. But to do that, we need to work together. The creative industries are not a luxury reserved for prosperity. They are engines of it. They create jobs, they drive tourism, they shape global perceptions of our continent, and they also seed the cultural confidence that produces the kind of founders we celebrate today. Jatend duond buch siasa mar DCP Migosi Rigathi Gachagua koro to wuok oko koda ka jatend piny Kenya Laktar William Ruto kanyakla koda ka jatend piny France mano Migosi Emmanuel Macron mabende koro to tudo koda ka weche go eko mag mibadhi maromo bilion 7 kana oloso chieng'no manyoro koda ka jofwamb weche Migosi Rigathi Gachagua koro to wacho ni nitiere kaka piny Kenya ne ochiwo ne kambi moro mar piny France omenda maromo bilion 7 omenda no mabende noningo beni ni tiyo godo e loso apayano mawuok Rironi kochomo Summit kata kamano kambino ne oko tieko loso apeno kabende koro to dwaro mondo Migosi Emmanuel Macron oneni omenda makamano koro to duok ne piny Kenya. Must face the law. To the president, in the presence of Emmanuel Macron from France, it is important we let you know why Kenyans made noise to you at the University of Nairobi Taifa Hall. It wasn't because of disrespect or hatred. They had a message for you.
that their taxpayers' money has been used and wired to French farms to a tune of Kenya shillings 7 billion, being proceeds of crime, as their children are not in school and they have no food on the table. Mr. Macron, this is how it happened. On September 30, 2020, under President Uhuru Kenyatta's government, French farms were awarded a Kenya shillings 159 billion contract to build the Nairobi-Nakuru-Mau Summit Road. However, the deal was cancelled by President William Ruto administration even before the contractor commenced works, ushering in Chinese contractors to give room for corruption. The entry of the Chinese contractors, CRBC, came after the president visited Beijing in April last year. Based on reports emerging in May 2026, the Auditor General has flagged the irregular diversion of approximately 7.3 billion Kenya shillings from the fuel levy intended for road maintenance to pay French firms for the cancellation of the Rironi-Mau Summit toll road contract. Mr. Macron, your French firms had a contract of 150 billion for a bigger scope. The Chinese firm CRBC firm takes it to 200 billion on a smaller scope, creating a 50 billion fund for corruption by William Ruto and the Chinese contractors. But your biggest interest and the reason why your French firms accepted cancellation of the Mau Summit was to get 7 billion shillings without doing anything at all. Mr. Macron, you are an accomplice in the 7 billion Kenya shillings theft from the people of Kenya. That is the money you have actually come to negotiate in Nairobi, not the summit that you are attending. Kenyans, this is a message Kenyans was passing to you yesterday. If you do know why they made noise, now you know. Kenyans are asking you not to leave our borders with this money. We need it to pay school fees. Mr. Macron, if Kenyans meet you elsewhere, they will make more noise. The children of Meru County risk missing going to school because your French national is demanding 64 million shillings from the county administration. Nyakromo gi kinde romo ne roma kit kod mano bedo notice ni Africa Forward rochruok magarita koro ne one bathe kod koche kinde go kuma bede moko kuom jong'anyo mabede gin jokidno tich oganda no wuok oko kendo kwedo malich mokalo piny Kenya kuom temo tituch achiel kod piny no mar France ka bende koro jong'anyo giki ne temo kwedo piny France kuom donjre kod tije mag piny go mag Africa ka bende kinde go no chuno bila ma pacho ka indi mondo minorakre kod jong'anyo maket kod mano mabende nono ka moko kuom gine ondhi kendo ibo do odiochieng'iri ma kawuono. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou, what has happened in the Sahel region, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century. That's all in the 21st century. That's what their face is like. Kawadhi nyaka e piny libamba ma Uganda to eni jatend pinyno mano migosi Yoweri Kaguta Museveni giko no chamo muma mar apisa amano e ndamo mare mar abirio mar bedo ker mar pinyno amano biro banka piny Uganda yande ne obago yiero mar gi maduong' amano dwe mar achiel tarik 15 igani kama bang'e to chieng'no manyoro jatlono ne ochamo muma mar apisa kama bende koro to singo mar biro tiyo maber ne Uganda kowuok e pinyno mar Uganda. Nyasi makamano mabende notimore e lapno mung'ere kaka Kolololo mayudore e bomano ma Kampala no yuore koda ka jotelo mopogore opogore kowuok e pinjego mag Afrika kaachiel koda ka piny Uganda kendo no yuore koda ka oganda buora ka bende jatlono koro to ane oyango mar biro chung' motegno koda ka piny Uganda.
I Yoweri Tubabu Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Pochiki ni jatend piny Uganda mano migosi Yoweri Kaguta Museveni. Nyakoda mogi kupogore koda mago mbele timre pindi mamonero ma Uganda odugo pacho kaendi kama report koro yango ni migao moro mok ma piny owacho omende lungre ni usawa saint koro golo report ka wacho ni nitiere pogruok malich mokalo nyate pogruok kit chwech mabende pod dhi nyime pacho kaendi pogruok maket kod maendi mabende sani koro miyo nyithindo geko manyiri ok yud gikeni marom kopimo kod nyithindo geko machuo e pacho kaendi. Usawa bende koro medo tielo ni ahinya te weche geko mag somo sikunde mopogore opogore mag nyithindo geko manyiri. Rang'iny mag weche geko mag somo koro pod ni piny kipimo kod sikunde geko ma nyithindo geko machuo bende some. Kama ekane ogol report maket kod mano. Is a girl's odds of achieving better learning outcomes in numeracy and English literacy are 28% and 25% respectively higher than a boy's odds. And a child whose mother has a university degree or has more than double the odds of achieving better learning outcomes in numeracy and English literacy than his or her counterpart whose mother has at most primary education. We were also looking at the risks that children face when they are not in school, and we see that, for instance, if a girl is not in school, she's 12 times as likely to get pregnant as her colleague who is in school. And we think, therefore, that first and foremost, we need to redouble our effort to make sure that all children are in school, because that is where they are safest. A policy cannot be made without evidence. For a long time, we have been appropriating funds and we have been developing policies without having concrete evidence, without having data, without having information exactly on what has gone wrong where. So a report like this by Usawa Agenda is giving us that data which provides us with that evidence. Kawadhi nyake county no Manyamira to ene moko kuom jotelo kuwuok kono koro to ywak malich mokalo ne medruok mar kuonga ma ok opuodhi ka chielo koda ka tiyo gi yedhe mamero ji mabende koro to giwacho ni oganda mathoth to enya rowere koro to tiyo kodo gi seche gi eki. Jotelo go eko mabende loso bang' romo mane gibedo godo koro to ywak malich mokalo ne magi en achiel kuom gigo mabende koro to osebedo ka medo rochruok mar arita kwe gwenge makono ka chielo koda ka nyayo timbego maricho kama oting'o ne kabembo yae ma osebedo kadhi nyime. Gikolo kwayo makende ne tenda rita kwe mapacho ka eri mondo mi koro to wuog oko mar neno ni okonyo e tieko kong maricho ma osebedi ka iuso e kaunti no. Wazuri wale ambao wameonekana walevi kupindukia, wamekuwa wagonjwa, waletu wakusanywe pamoja, hata wapelekwe waende kutibiwa. Hizi pombe haramu ambazo zinapatikana katika hiki kijiji, hivi vijiji vinavyotuzunguka hapa, unaweza kushare hayo maneno na viongozi wale wametoka katika administration, the security sector, ili wapate kuchukua hatua. Nao wafanye bidii, viongozi machifu wote, deputy commissioners, county commissioners na county commissioner wote wafanye bidii ili wahakikishe ya kwamba watu wetu wako salama na usalama unahakikishiwa watu wetu. Waepushwe na pombe haramu, nyinyi mfanye crackdown. We cannot have peace when you have the issues of illicit brew, bank peddling and the like. And therefore, I have directed the chiefs, the ACCs, that we must conduct intelligence-led raids. Ya kwamba sio kwenda tu kupigana na pombe haramu. Na hakikisha ya kwamba mahali pale ambapo wanaenda watakuta wenye kutengeneza pombe ama ni vendors. Sometimes it's not even the brewers themselves, it's the vendors ambayo inatoka mahali kwingi, such that wakienda mahali pale they will make arrest.
Ikoromo giko ki county ni Roma Nyamira wadu ki county ni Rima Kisumo kama lipot koro yango ni bang' chochi ni wuok e skund nyiri kod chuo no Roma Obambo mixed mabende yudore Kisumu West Sub County Kisumu County piny owacho koro oseyango mabiro tero japuonj manyien e skul no Roma Obambo wuok tich Jumaniri makiny maendi bang' nyithindo go eko ne bago ng'anyo mar tipo ka gikwedo gol mabende nogol go japuonjgi maduong' mano migosi Mr. Wow mabende sani koro piny owacho e bwo duol mandiko jopuonje tich TSC ne ogolo kendo tere chano mar dhi tere skul no Roma machielo. Wach mabende nokelo wedeya kod ruoruok malich mokalo e kind jonyuol jopuonjre kanyakla koda jotije skul no ero. Wach mabende nokelo ng'anyo kendo nochuno obila mondo mine oba iro go eko ma golo pi wang' e kinde mabende nyithindo go eko no bago ng'anyo midhiambo maket kod mano. Maendi en Gordon Lelo, chairman mar Board of Management St. Max Obambo Secondary School. Wantie ka e bura mar Board of Management kaluwore gi mgomo gi chandruok manyobet nyoro e skul ka kaka the principal mar school Mr. Peter Wow nogol ka endi e yo mok kare. Board orado kendo wuoyo kendo kadho e wechegi. Number 1 kiny on Sunday mabiro ni endi odhiambo boarders biro report to school ka. Monday gokinyi saa 1:30 the scholars report to school ka. Somo biro chakore saa 2 wang'e Monday next week. Mane gi mwakadho. Number 2 wakale meeting wakani the puonj manyo okel ka mondo kaw kar Mr. Peter Wow buro kadho ni koro kobi mondo tika Teacher Service Commission buro manyo kumatere. The Teacher Service Commission oyie nigi kelo japuonj manyien ma neutral mondo run this institution from next week. Mage weche ma buro kadho kendo wageno ni school buro dhi maber. Wadwaro mondo kwe obedi ng'ata manitie manyithine somo ka school buro dhi maber from next week. Onge wach moro mabiro bedo marach. Waweyo the deputy minitie ka gin adek gin in charge of the school from now nyaka bikel the principal neutral machielo. Nikech wechegi ok beyo. The Teacher Service Commission transfer jopuonj left and right ko consult the stakeholders. Chich nitie ni gigi itime yore moko mikare mar hidden. Kuom mano, the board mobambo ka and the challenge transfer manotimore ka e court of law kendo warito duoko into court biro chiwo direction. Ka wadhi nyime e kaunti ma Nakuru mane weche goeko mag somo bende eni chenro mag somo no bedo kora kar ng'ikruok mano e skund primar Mamoi medore Nakuru West bang' ka jonyuol mawuok e gwenge makono ne jomonjo skulno ka gigolo ywak margi kata ng'uro margi e wi loko mabende notim ne japuonj maduong' mar skulno mano Mikai Carol Chebet. Jonyuol go koro to wacho ni lokruok makamano ok ber kata matin ka bende ne gimolo nyaka e apisa mar duol mochung'ne ndiko jopuonj e pacho ka eri TSC mano bade Nakuru kama bende koro to ne gikwayo malich mokalo mondo mi koro to neni ok olok japuonjno. Jonyuol go koro to wacho ni lokruok makamano dhi rocho chenro mag penj maduong'. Mwalimu wetu amepigwa transfer bila hata kuambiwa. Tunatoa mwalimu from slums, mwalimu ambaye hawezi kuhandle population ya 5000. Sasa tumekasirika na tunataka mwalimu mwenye ataweza kutask hii shule vile ilikuwa inaendelea. Na sisi tuko na boarding hapa na watoto wetu wanateseka wakati mwalimu Karoa yuko hapa. This is not the right time to destabilize a school. At the time when the school is headed to national exams, wakati ndio sisi tunajaribu ku-install the morals of the children wengine. So I think the right thing is to let the teacher who was running the school complete her time. Jakoromo gi kanyo be mwachopo gi giko mar yudo weche manyien kogwen market kod maendi. Brenda kata kapok watieko, ichio nade? Achio maber mana in. Ok achio maber. Ing'e Alice Rianga? Maber ndi. Ang'o miyo nyithindo manyiri kale matek machalo? And just as okairo kaka jiwuoyo wach Alice Rianga Facebook. What are they saying? Mbui. They are blaming her for being killed. Then why are they blaming? We should blame all girls for just being open and. I don't know what's happening with women. People just believe because of some videos, my trend. Maybe you believe Nino Dago life my baby a fake life maybe not gonna deserve like people are associating this with money and all this, but who is forcing men to give women their money?
And who is forcing you into me? If you come to me, you want us to be in a relationship, you're supposed to take care of me. So taking care of, nowadays people have responsibility or Koro, apparently ladies, apparently most ladies ok de san. Kapo kichako wuoth gi ng'ato. Ing'eni joma chon, kata kane pok ikawo ng'ati bedo gi keny to ne ginono. Yes. Tin nonro mane itimo, ne nyaka ne bedie jawang'ayo. Jawang'ayo koso ng'at mong'eyo, ndugono maber. Yes. Tinde ok apar kamano nitie Brenda. Kech, then tinde ngima masadi be ji ohero lavish life. Who does not want a buttered bread? Everybody needs that life. Even the people talking, they need that life. It's becoming expensive, Brenda. I don't like kaka nyithindo manyiri nego. I don't like it too. The other day, Riatka, onegi nyathi manyako. Jaramogi Bondo, chako onegi nyathi manyako. Iluongo ni Alice. I was following ngimane social media, and I'm saying it's not bad to flex and to have a good life in social media. Yes. But onego bed ano miya ng'iga ni to ng'a ka dhi romo gi ng'ato, adhi romo gi ng'a. Tang'o ma wadhi wacho. Ohala mane ma wantiere go. Nwadhi goyo. Nwadhi goyo. Brenda indaki wuoth indagi yudie. For example. Nonyiso ni nitie okang' biseketo ne ngimani. Exactly. Misewacho ni an mondo arom gi ng'ato nyaka bed ni ng'ama ng'eyo. Business mane modhi transa. Weche mage ma wawacho. To weche gi eki magera bende tek Brenda. Ibolo ni ng'ato in gi Justus koni, kucha in gi Ishmael, kocha in kod ng'ato. Luwore gi life ma ng'ato dwa dago Justus. Adwaro Justus for just credit. Adwaro ni abed gi Ishmael koni for lunch ma everyday. Jarent bentie. Jarent benitie. Jalos lepi gi duskoki. Gi duskoki benitie. Kantai to jogi te fwenyo ni kari tugo gi ga. What are they doing to you? So nyithiwa manyiri, wan bende nyaka wabed motang' gi gima wadwaro e ngimawa. Jonyuol betinde bet piny mawuok kod nyithindo si winde nyiri. Jonyuol go bentie in the first place. Jonyuol are very busy. Doing what? Jonyuol are present physically, but when it comes busy to killing their kids. Exactly. Because tindo kibet kod nyithindo manyiri mapuonjgi ni gini wan ikono kata sani pod nitie word maringo ni the beautiful ones are not yet born. Ekor mo ken wach maber wakwedo go kang mager kendo gi dho youth leader ma en ogai madun wisese mar ODM owacho ni wadagi wach mar nek menego godo nyithindo manyiri e pacho kaendi. Ing'e rungo nyakera? Awinjo ni en gi birthday kawuono. En at 44. Ipan 44 di. So no gino. Mawacho na en. Mawacho na en. Owe no mami. For the next teams one en 22. One mawacho na mwatere godo. Mane mwajiwo. Gima jo Kisumu paro go rungu nyakera en wacho ande che pa. E kaka ne jo Kisumu donjre kode. Yes. Kendo noketho mwandu buora kanyo. Kabisa. Waduogo nyaka mga jon waka oyo machok waduogo Brenda dhi nyiso ni to osegwaro. Weekend ne chalo nade? Gimo sebedo kadhi nade? Luwan Jesade would seme. Kachil kura kan Brenda Agenyo anyaso banyana. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth.
Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon machalo aliya, aluru, obambo to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth.
Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa.
Oyawre kendo nyako romo ga jwang kamoro mana mantie ko gwen maket kod mind dako skalo kanyo 50 kod ariyo manyiso dong daka boro to romo kanyo sa ariyo ko gwen maket kod mind. Wachako chon matin kech wendo wa en wendo ne romo dimbore kendo rito sa ok ochal gi mamoko. Ogendo yawre ka thuolo ni mondo mos joka nyanam to poch gi pa kuom rito sa. Oyawre Ni chako rito sa kala. Rogamano. Adinge ni adongo ka wach bondo kabisa. Ka wachiyo gokinyi. Yes. To kasechiwo tija maduong' ne luoko mtoka babana kapok adhi skul. Koro aluoko mtok babana, kaseluoko mtok babana kore ka arwakora kapok adhi skul. Koro ang'iyo ok ninda aseka. To amoso nyikwara Muga Jwang duto kamoro amora ma gintie. Erokamano Kala TV kuom luonga mondo wago mbaka e weche mag liel. Migeno di machuok gi nyige gite gi gweng' miae. Kuma noyike biechi. Nyinga Richard Chieng' Ogendo. An wuod Kisumu County ka. Kwara en wuod Kisumu Korando. But an Moroni ema puro niang'. Erokamano. E skim kocha. Erokamano. Moroni dhi nade? Awinjo ka nitie ywaruok e weche mag lope mopogore opogore kuro. Moroni to chiwo maber kawuono. Mana ni weche mag lo to nitie. Mokwongo wan gi weche mag lo ma nomi Jokoguta. Exactly. Ma nuclear estate. Part of nuclear estate. En gima long manosedhi. The Koguta man Nyakach. Jokoguta man Jokoguta man Moroni. They came from Nyakach. They originally. But ingeni kaka jine donjo Kenya ka. There was Kenya ka ingeni jiteo migrate kadonje. Koro ka jo ano migrate tingeni ne nitie. Iwinjo ka ne nitie jowane moko ne nitie modak Kericho. Iluongo ni Korecho. Okay. Ne nitie jowa ma pod nitie sani ka idhi Londiani. Tiyudo ka iluongo ni Lumbwa. Okay. Nitie jowa modak Lumbwa sani. Koro jowa nokere mang'eny. Gima penji mano. Ne wantie bura moro Koguta. Jokoguta go nyoromo. Jokoguta ma Nyakach. Kamano. To na winjo ka achiel kuom jotelo mabende ni jagoro mar ODM Kisumu County mano migosi Jonathan Okoth Opande ne owuoye wachno motegno kabisa. En mabe nomiyo wang'eyo ni karantie dondi moko mag lo. Koro Koguta gi ne gin gi lo maduong' malach kabisa. Kamogere Moroni factory. Okay. To ne gin gi winjruok gi ng'ama ne gero factory no then ni ibiro duoknegi lopegi. Ibiro ndikgi tije. En winjruok manokete andiko. Koro ka bang'e no to koro processes go there. Yes. County ma Kisumu ne very involved in it. Those days. No, even the county nitie CEC moro mar lands ma Jakubura ni. Hongo. Yes. Very involved no dhi maomo nyaka maps machon ka gi agreement gi moro amora. Ma koro National Land Commission no decide ni gi miyo Koguta lopgi ma ne ka fachiel. Okay. Koro kane pok gi kore mondo timo survey gi division go to gima nodhi otimore ni factory ma Moroni ne tiyo gi lo. Iwinja? Yes. But e winjruok ni joge nigi kama gikwayo go gin gi kuonde gi mane gipuro ma yude bando koro ka leasing otimore. Yes. To that information no kodhi ne lease. Koro leasing eno lease the whole nuclear estate. Koro according to lease gima no lease cha to ke mare. Okay. Koro ywaruok osebedo e kind the lease to gi da Koguta clan. Okay. But aneno ka sirikal nyose donje manitie some form of winjruok gi engagement osebedo. Has it been handled? No, it is being handled. Okay. Very well. The government is on top of the things. Aneno ka nitie buche mosego. One at the local level to the governor himself, Kisumu County. Nobedo gi meeting between the Lisi to kod the Koguta clan. Okay. The MP for Moroni bendo osebedo gi meeting gi the Lisi and the Koguta clan and the security agencies. Okay. Mane kanyo. Okay. Mondo weche go bed ironed out ma giok ng'ato oko owete ngimane. Okay. The second gine mosebedo go ywaruok mosebedo go maduong'. Yes. En lo ma Miwani eka close to eka 1000. Lo ma Miwani ni ing'eni en lo Uganda mar Kamagaga, Sidho, Kabar. Okay. Wan kendo gi
lango ma wan go kanyo bende. Jirendewa. Chon kapok weche mag siasa matek gi obet, dhano nodak mane inyalo bedo ni kichiew tiyudo ka jalang' e jirani. Nitie jok manyalo siemo ni kuonde ma kweregi nyiechegi ne nitie. Gin lang'o to gisiemo mwalo koni. Nitie joluo ma bende ne inyalo siemo ni wan kwarwa ne ni malo but kama oda kira ne nitie. Yes, yes. So ka miwani nopodho, ing'eni miwani nopodho ni nolore nodhiye weche moko niloso matindo for 2 months. Yes. To kochako yaw dhode. Kara ne en scheme mar kwalo lobni. It was a plan. Koro en gima ose in the transfer of the land. Okay. Ing'eni such magnitude of land they get given ni land board. There was a land board that transferred that land. And I believe some of the members of that land board are still alive. Unego dada ogini to, how did they come to do this thing? Auction or timon Jumapil. You understand? Yes. Transaction kata kelowo onge ng'ama nyalo nyisi ni nagolo pesa ka tachulo ng'ane. Pesa ma over 700 million ok en pesa meeting in case. There must be a financial trail. But somehow waindi gi pod odonje lo mobete lo. Ing'eni sirikal macha hold that land in trust for your paying. It's not government land. Okay. It's community land. Seche makoro jotendwa go dhogi piny kendo wuoye wachni kendo gikwa sirikal kaunti ma Kisumu mondo mi odonje wachni motegno. Un kaka jopur kendo jo piny, is it the right direction? Samoro be siasa nyalo donjo kan infiltrate. Ing'eni weche mag lo gin very emotive. And nyaka sani agoero kamano ne jomiwani, especially dhudi makwanogo. Okay. Sidho Kabar Kamagaga. To gi lango jo Nandi mane kanyo. Yes. Ni nyaka sani gisebedo ka giketo kwe kabisa. Ma weche moko osetimore kanyo, but largely there has been peace. Nikech gidwaro ni weche mag lobgi obed solved amicably. Ni ka ng'ato dwa tiyo gi lo, ok gitamore. Ka ng'ato dwa tiyo gi lo memiwani, to bed piny gi community to giwinjore kaka itimo nade, kaka itiyo gi lo. But kaka gik moko timore thurwa ka, ji te ok owinjore. Nitie jok ma bende chiemo ka mwindi. Be mago be nitie. Mana jowa. Okay. Ma bende chieng' moro nyikwagi nopenjgi ni to baba, in ka lop miwani mwindi ni ne kawo. To un nitime ang'o? Ni nachamo na jikod mwindi notedo. Nitie joma comply. Mana kata kinde ndalo mane iketo ne uhuru mar piny, nitie jok mane riwre home guards gi wasunge. Yes. Kata mana sama wuoyo kodini e weche lo mamiwani, jok manigi waindigo be wang'eyo. Gin dhogo jowa. Kendo andhoke go wang'eyo. Wanyalo nyisi ni ng'ane gi ng'ane. Tidho ing'eni nitie. Anyiso ga ji pile ni pesa ber te. Onge pesa marach. Correct. But nitie pesa mikawo. To pesa mandhogo piny mandhogo ogandani. To kik imul. Nang'o? Nikech inyuol in gi nyithindo. Nyithindigo ibiro bedo gi nyikwayi. Ing'eni keto gini wigi. Mana an ok awacho, so muma, nie muma. It's the Bible. It's in the Bible. Koro kiwe ni you will get away with it. I'm sorry. Ibiro chulo nyaka the 7th generation. Lopo ganda maduong' mar chal kamacha. Ok inyal riewrie ni in eming'eyo moloji te. Ka court no se pronounce itself. Nikech waindigi no koa gi lobni India. Lobni ne gi ya India to gibiro be kata konyuol gi ka. To gibo nyuol gi yudo lobni ka. Moko kuom gi bende otiyo miwani. Ma okorani ochako ndalo Somalia ka moko mineno kagi tiyo ne Somalia. Mane kama okorani ochako. Sama ne company of the Ana Londro PLC. Kama okora mar kwalo lobni ochake. To gi jowa ma jotelo maturwa ka bende mohero mana yegi. Kamano. Gavana Nyuo kod team ne ineno ka be gisetimo moromo mar neno ni wachni oketie mesa kendo twage maber. Kech obiro paro ni odong' mana dweche machuok to kendo waloko sirikal. Have they tried their best? The county government mbele kucho to ne otegna ahinya wachne.
Nigi dengni. Dengni, but ang'e gimomiyo nigi dengni. Ne nitie ng'ate tokgi. Maka ne gidwa ni gitim the right thing. To nyisogi ni rituru mondo nitie gino kaka wapango. Wadhi ng'ado lowo kacha cha eka 2,000 waketo special economic zone. Gik makamago. Koche moko matindo ji ne pogore lobe. Cartels mag siasa. But gisama wuene. Yes. So the county government of Kisumu is on top of things. Okay. And the county government, I'm not speaking for them, okay, but from kaka winjoge, they are very clear. Ngeni tigi mama nyawacho not on a political angle. Ibe idano, ibe wood gweng. About wood gweng, they have been. The government is very clear. Ni mano lopujo pay. Okay. Very very clear. Now the MP for Moroni, Honorable James Nyango Koyo. Yes. From day one, mano yere. That is in 2013. Very consistent. Ma lopujo pay. Jok makaw lob ni gin fraudsters. Gin wakoche. Onyango Koyo has served Jomoroni for makoro third term. Igni Maltin ne apargade. Maltin ne 13 years. To wachni pokorumo. Wachni pokorumo. Ok ni ngeni kidhi kodgi kodi ni miloko. To gichako kodi e court machielo. Okay. Koro gin court ni magitugo go koni. Kendo ku chaki loge ma to gichako gichikore koni. Koro en gimuyalo throughout. Kata samo wuoy kodi ni gine low. So we are in the process of appeal. Okay. One kaka Kenya Sugar Cane Growers Association wasebedi case ni. An kadonje case ni my predecessor, the late Samuel Anyango. May God rest his soul in peace. No keta peny moadhi through the files. Okay. Monyisa the genesis of watching and why we are in court. Okay. And I have stuck to that. We won the case. We have won again. But Kenya Sugar Cane Growers Association, so long as Nipo Dan Secretary General Mar Kenya Sugar Cane Growers Association, okay. Wabiru chung ne lobni and lop jopeny cases wase loyo or wane any reason why the so-called investors cannot move out. Okay. So kakoro gidwaro to gibi giwugo ganda no nikech gipende gin dongo boy gi onyuol gi pimani kan. Yes. Why ango matek mondo gibi giwugo ganda gibed go peny ni wadwa tiyo gi lobni kama mondo ganda bo bed gi chance mar interrogate kata wachne gi ni unto koro wadwaro ng'ama chielo. Mondo competition obede. Okay. Yes. Irikomana nyenye kule mkajwangu wadhi nyime kwa tuwa kaendiko da migo Richard Ogendo achiel kum jopure Sirikand County. Okay, Sirikand County ati mos gwenge yeki magoma Kisumu mbene nono weche gweko makit pur noero mar niang kanyakla koda bigweko mabendi usogo sukari pachukani. Migo Ogendo ang'o momiyo sukari mawuok miloso e gwenge waka machiegni kodwa bechgi roma gi miloso e gwenge kuma bor to bire pacho ka idwoko penjo no bang' kose kaw yo machok ka waduogo tang'o momiyo sukari for example miloso mana Kiboska inyiew the same price gi sukari miloso Kabras or kamoro mabor gi Kisumu to nitiere transport cost mar in card to jawagi to samoro nitie pogruok wach maket kono wakaw yo machok ka waduogo to Ogendo lerno ni tang'o momiyo bech sukari ringo kaka ringo nero. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa.
Jokoro mogidako skalo kanyo aboro bang' saa ariyo kogwen maket kod mandi kaponi kokitudri kodwa antie ka en koda migosi Richard Ugendo achiel kuom jopur e pacho kaendi kendo ne wago kode mbaka opimonwa kaka weche geko mag lope osebedo kadhi nyime Kisumu kaendi ahinya to geko mag Moroni kendo ka bang' ka ne pok wakawo yweyo ne wapenjo ni to ang'o ma dictate nengo mag sukari mheshimiwa momiyo apimi ni for example kibos ni mana batwa kendo gikawo mana niang' jo-Moron waka to gitero mana ka to why ang'o miyo sugar is expensive? Sukari is expensive compared to other food stuff. But one gi a system ma iloso go nengo sukari. Man one gi a pricing mechanism ma nie check. Yes. But gima ketho gino en largely sukari wa value chain maniang. Yes. Or when it comes to sales, en a wholesalers market. Kore yudo ka mela ngamare jarignia bende en bulk wholesaler. Koro bulk wholesalers igene onyalo kano sikache no. Yes. Nyaka the right time market. What fail is the right time according exactly. to anyone. They to release a market. Okay. At that point in time, formula cha better distorted. But manato in a very little way, but in a small way, sorry. Gima hinyowa en sukari ma Brazil, ma pinje ma oko. How do they find their way into our country? Ni one kaka country, yes. Oko produce sukari moromo consumption mar the whole country. What produce less about tan of miareo of miadek. Koro tan of miareo of miadek ni oyiene mondo okelgi imports. Okay. Mondo o bridge that gap. Mondo market kick consumers kick chandre kama ni sukari. What you want tip called Kenya deficit. What produce less than we consume? Less than we consume. Koro the deficit. Is that our capacity? Sani kakuru capacity, we are now building more capacity. But again, the disparity in one give more meals and less scale. There's a disparity planning kind. So imports the samikeloge. Iyo ka jomoko the right imports kill at the right time. Okay. But wakoche moko nyofwenyo gimoro ni gikelo imports sugar as industrial sugar mondo ke gichul ushuru. Okay. Makosa maduong' matimore ni millers bende lokore importers. Koro giloso pesa e imports. Masama wuoyo kodi ni bech niang' odok piny nikech amila e Kenya ka nyocho kelo sukari ma jomoko jowetegi ok nyal uso sukari. Jareg niang' okelo sukari mang'eny manie market. Koro ng'ama bedo punished en japur emiduoko nengo ne piny. Ng'ama loso pesa en jareg niang'. So en oloso pesa to japur niang' timre nade hinyore. Kogolo sukari ni oko Brazil ing'eni ichulo jopur on different parameter. Okay. Ka factory no loso kongo, ichuli percentage mar kongo, chuli percentage mar stima, chuli percentage mar fertilizer. Ma ino ni pesa no ng'eny, ma largely sikach Brazil landed Mombasa en siling 32, between siling 28 gi 32 on a kg. A kilo. Okay. Koro kati med mana cost mag transport gangono. Still oko chope. To ka biro mo usa Kenya ka. To kano wero gi million 800. Yes. To loso billion a day. Ineno profit no. Koro ere ng'ama kamanero obro prefare go niang' koso obro prefer imports. Okoro rego niang' ni to kita tugo mora iye kanyo, lakini core business mare en imports. Yes. Koro kanye ma we need to address. Emomiyo awuoyo gi jopur niang' ni sama wadhi yiero directors mag sugar board. Okay. Man bende ama candidate. Wabed very careful. Nikech wanyalo end up ni wayiero ng'ama en misumba joreg niang'. To ka en misumba bende gi ngufu. Ere konyise ni left to the left, konyise ni right to the right. Konyise ni chung kanyo to chung kanyo. Misumba ok nyal
timo gima wuon go kowacho ne. Ni obedo ng'ama lweti otwe. Otwe lwete nyaka dhoge. Yes. Kodhi e bod ko en muomo nyowuok. Ok owach pach jopur. To ka jopur hinyore, tinyise ni dhi nyis jopur ni wan e gini, wan kanya achiel, wan e industry achiel, kata joreg niang' betime nade, be hinyore. To biro wacho ni jodalawa, abe nya temo kar berna, mak mana ni gini koro wan e achiel. Kata uneno winyoru, joreg niang' be hinyore. Iwinja? Koro akwayo jopur niang' ni, ageng' ni jogi tung'egi, kata thurwa ka ung'e ng'ama ikelo gi jareg niang'. Ng'eyo yot. Ibo neno ka jok moluore gin jotij mindi. Ng'ama oting'o pesa madwa pogo jopiny, magonyo jopiny, ke jopur niang' e jatij mindi. Soda gi mikati bo kel kanyero. Iwinja? Koro itiyo gi wiyi, nyam soda gi makati. Kaw pesa nikech mano pesa ni manyo mai iduokoni. Sakura to nyise gima in. Yier ng'ama ing'eyo ni dhi tiyo. Kik iyier ng'ama dhi tiyo ni jaindi. Nikech kiyiero ng'ama dhi tiyo ni jaindi, mokwongo to ing'e ni mano lo ma miwa ni odhe. Mokwongo jaindi gi gin magirego niang'. Gin magirego niang'. To gin bende omigi directors. Joreg niang' omi directors adi? 2. Koro kar mondo gikaw ng'atgi ni gitere director margi marego, gigole gikele kar jopur niang' koni. Ineno that disparity. Japur niang' odago ngima machalo nade? Gisani to ngima wa ok ber ahinya. Ing'e ni President Ruto kanodonje e telo, kodonje loch, ne en gi vision mar bottom up economic. Golo ng'ama ne piny tikelo malo. Yes. Weche mag leasing privatization gin wasebedo kwa go mbaka for over 20 years. En mbaka migaga to ji luora tero ochalo mana ge to rumo kamano. Yes. To japur niang' ne nyalo budho ma ok chul samoro dweche 3, samoro higa achiel. Ma pesa idhi many mana e treasury. Osuru ma jopiny ema duogo chulo japur niang'. Mano ok en sustainable. Koro no oketo his foot down. Mowacho ni leasing must happen. Moluongo all the players. Monyiso gi ni mato dhi timore. Ma leasing otimore. Mar adier. Ma sama wuoyo kodi ni japur niang' ichulo bang' 1 week. All means of the harvesting of your cane. Kibeto this week. Next week on Thursday, in gi pesa. Matini nyalo plan giki. The only problem ma wan go sani en ni amel kaka Muroni, ng'eni West Valley meno ka Muroni. Yes. Tiyudo ka Muroni koro sano lor. Ting'eni Muroni kiloro tinego jo Muroni. And that's what I wanted to ask you. Ni joma puro niang'. Reform ni. Yes. Where they lost it en ni ng'ama chiegni gi milna. Nonego bed ni jo West Valley ni imiyo Soni kata Nzoia. Ng'ama ni Nzoia ikelo kata Muroni. Ng'ama ni Chemelil ni bende itero ma kama chielo. Koro kubed machiegni gi factory ne nyalo miyo jogi o develop cane o los dok kambe gi dok lor. I think kanye kama ne sirkal o miss it. Is that formula ma ng'at ma nikech sani? Yes. Iyudo ka factories girego at full capacity. To kaka Chemelil to rego tan 800 I think once or twice a week. Okay. Muroni to koro lor ni en maintenance for 2 months. To mane maintenance ni jotich ni oko. Mokwongo Muroni no osesando jotich kabisa. It is very painful nikech jotich makanyo go gin nyithiwa, gin owetewa, gin nyiminewa, gin wuonewa. Who is running Muroni? Muroni bedo run gi West Valley Sugar Company. Yes. I was there some months to nayudo ka ok en state maber. Ing'eni gima ne gitimo Muroni kanyo ero ma very important. Ma gitimo according to them. Nen gaga mabati cha. Neno mabati mo factory no. That's all they did. Otherwise the mill was running. Gik moko mane nitie spaces to manosekel for maintenance. Kane gichako maber, ma gi-engage jotich. Ma jotich be nomor kabisa. To ando nan gi toni kambi moserego only for 1 year. Ere kaka inyalo mi kambi ma chal gi Muroni. But aisuru nosetimore. Yes. Koro kaka wachako wuoth e kaka jotich bo chako neno gik mane wawacho ne. Ineno. En riembo ji okinyi utieno. To sama giriembo ji ni, to jok ma giriembo gi, wigi wil gi from the local community, wigi wil ng'eny jotich mina ne riembo go.
gibe gin jopur niang nikech gine manyo gen gi income wan jopur nyok chulwa iwinjo gine manyo gi income koro gitimo nade gikodesa puothe gipuro niang margi kiriembe to kawo niange to tero ne competitor ni. That's what I wanted to ask you. Is there a regulation manyiso ni niang mopur Moroni nyaka dhi mane kambini moko nyadhi kambi machielo? Niang mopur Moroni nyalo dhi e kembe mani within the zone ma central zone moting'o Kibos, Miwani, Chemelil, Moroni, West Valley gi Soin. Area ni inyalo tero kambi, but inyalo mana tero ka niang no dok obedo developed gi mail machiegni kodi no. But ok inyal golo niang ka sani ni tero West Kenya. Mani ero no sebedo outlawed. Ji sani trade mana locally kama untieno. Usir kim mondo the idea was to support the idea was to support the local factories. The local factories, which was good. But on the flip side, yes. Odoko competition. When there's competition, you only one the other side of the coin. Yes. When there's competition, you look the farmer gain. Niketi ngani dwaro niange, ngacha dwaro niange, ngani do. Koro choose ngama dhi chule, maber, pesa maber. Koro miyo pesa ntieka gi regulate kaka omenda ringo. Weg kembe marego niang. Ingeni sani niang ngi. Monego bedi sani ma japur niang winje maber moloyo. Why? Keti mai okimanyi niang gine manya manya. Makapo ni puro mari. Kata mana within a zone ukanyo. Yes. Ibedo kaje West Valley dwaro niangino. Yo Kibos be dwaro niangino. Iwinja. Koro ine mi ng'iyo ni to imiyo ng'a. Ng'ama medo ni tongro mo mas. To korido e bridge nikech makoche moko bende rido e bridge ma niang kitero ne kunyono ratil niang ming'eni mar tana 14 golo ni man tana 7 kata bugo. Na bedo nade? To gi kaso ratil. Mi badhe moro be ni iye ka. Licha ahinya. Japur en ng'ama hinyore. Japur niang e turwa ka en ng'ama hinyore kabisa. Lori makalo ka gi niang kadhi Kibos cha. Oting'o niang tanadi. Normally oting'o niang tan between tan 25 gi tan 30. Seche ma lori ogore piny flyover ma Kasarani. Ng'ama tek cha. Mana sara mar mela. Kech ini isetieko kode chope way bridge. Kose chope way bridge. Ichalo ng'amodhi uso dhiang' e chiro. Kise uso dheri misekwano pesa miso. Ng'ato dhi go dala. Ichak chako sisemo dhiang' dhi dala. Ng'ato sembo dhiang' dhi dala. Aora nyando ywani oywa dhiang'. Mana sara ni ino kisekawo pesa dhi. Mana sara ne. Okay. Insurance? Mando kora sara ne if they insured well and good. But kine ka wan to kama wahinyore ni kigolo niang' e puodho. Titere factory kata tere way bridge machiegni kodi. Spillage motimore kanyo mana sara ni. Awuok ga kaka dhi Moroni. Kaka Lawasi, there's a spot but on my right, mpime ga niang'. Aina layman aluonge ni jogo pimo niang' kae. Yes. Is it the checkpoint mani wacho ng'o? The way bridge moko. Way bridge. In fact, Mano is the first way bridge. Yes. In the Republic of Kenya. Oh. Then ibedo moro kendo. The Kipsitet junction ma Kipsitet. Yes. One way bridge mar ariyo. Then kalo Kipsitet center. Kidhi mbele mano way bridge mar adek mar jo West Valley. Koro manyiso ni moro mantie Awase ni. Kidhi kiwuok Awase iridori kidhi Chemelil. Bende nitie way bridge ma West Valley kae. Okay. Koro way bridges gi oket gi strategic points machiegni gi jopur niang'. Ere kaka weche mag pur niang' gi gero uchumi mag county kod pinyo mar Kenya to kipimo kod higni machon gi sani wan kanyo? Ing'eni pur niang' emogero Kisumu town mineno. To samre gero Moroni. Ing'eni Moroni ne obedo kama. Moroni was a settler town. No gold. Jodak ema nobiro bete. Is a settler town. Ng'eny jok manodhi kacha chunygi nodong' kuma ne giaye. Koro iyudo ka kar mondo ng'ato ger ot kata plot mani Moroni to dhi ogero onyiewo plot mani Kisumu. Iwinja? Kech oneno ni Kisumu ko en gi plot to miye yuto mani malo. Okay. You understand? Gedo Moroni bende. Yes. Gedo Moroni no bende tek ok yot nikech low makanyo no. En expensive. Topography mar land. But sani kaka wa evolve now new investors have come in. Okay.
Makata sani serikal ok gero affordable housing Burundi town time. We're waiting to see. Yeah, you know, the government is in the process. No, kama Herocha is already up. Mahero kikalo gineka. Just after the way bridge Majo Kenhane. There's an affordable housing project ongoing in Ahero town. I hope Nirabur Bindi they will do something, especially for Jokma floods affect coming up. So that our people Bindi have a decent life. Okay. Money is very, very important. Untie koda weche mosebedo kula urugo un jopur ni ankor jotendgi. What's wrong? Udhi ruko ni kod kocha. Ngane rach, ngane maber. Ingane kamaji. With us we are looking at it at Purniang is just a simple thing. Purniang is a simple thing. You grow your cane, it is harvested. When it is harvested, or they through cooperative society. Yes. So it's very important to belong to a cooperative society. With cooperative society, you know, kelo together, but also onyalo bargain for you when it matters or representing. But at the higher level, one a leadership. Okay. Kenya Sugarcane Growers Association is the oldest of advocacy institution. One we are formed in the year 1978. And was been in existence for yes. But along the way, jibedo ga manage paro mugwenyo. Mana kaka sani neno ka tie kotu, to nitie jok manigi paro mugwenyore mabedo wachako margi. Ndalo moko bende jopuonje duto te ne nie nat. Yes. Kato jopuonje mag secondary wacho ne nat ni largely owacho weche teachers mag primary school. Wachako gunde mo. Koro gigundo moro mar ang'ono mar kupet. Jopuonje secondary. Kagi guro kupet to jopuonje mamon bende wacho na wabe wadwaro ma chako kewot. Koro neno katibo yiene ja Kenya mora mora kata japur ni mora mora mar belong to an organization of choice. Choice bear. So far as name registered. So far as choice bear. Give me choice bear. Any kiyudo ka kasapok team nigi midwaro. Yes. Tinyalo bedo member mar Kesga. Okay. Inyalo bedo member mar federation. Luwore gi kaka services ma organization timbre nade. Chalo mana kaka political parties. Yes. Dung wan gi UDA man ruling party. Yes. Mana member. Ana jatotam. Okay. Then one gi ODM. Yes. One gi Wiper. One gi DCP. DCP nyonyuol nyoro to biro mateka ahinya. Oh, I like to recognize the biro mateka. One gi Jubilee. Yes. Ngamotelo ne dhoge lich ahinya. But wabro neno if it translates into votes. Mani ngene dhogi bedo mang'eny to gi kura ngene upogore ka piny gipo. One and two different things. Okay. So Kenyans are allowed mondo gi belong to any association they want. Any association. The only problem is when these our sugar institutions are formed. Yes. Nikech the way mi wacho ni sukari med. Sirikal ng'iyo jomoko mane sirikal ok sirikal jomoko mane sirikal ng'iyo ni to ere joma are malleable. Joma kwa pamo ne gini stop to get stop. Joge magi kawo to gibet go. Joma ngoro. Joko moko bi wacho wach jopur motegno. Okay. Ok ne gin goche. Gina ne inyati kodgi. Inyalo migi tam mo mathin. Nitbilie. To gin ok gidhi matek. Okay. To king'iyo kesga wan ga bit hardline nikech we don't when it comes to weche mag japur niang we don't negotiate. We want the right of the farmers the way it is in the Constitution of the Republic. Fine. Why are you guys rogue? We are not rogue. Niengeji. We are not rogue. We don't ban. Still immature. No. What happens is this. I need you to understand this. Okay. Onge japur niang ma wiye rach ma wuok to dhi wang'o niang. Who does that? Onge japur niang. What happens is this. There are several scenarios. Okay. One, ing'eni wang'o maganda mar niang cha. No setam nikech it harms the environment. But jowa pod wang'o maganda. Koro mach nyalo yombo ng'ato. Nikech yamo. No, you're not honest. I'm just going on. Mach nyalo yombo ng'ato. Mowuok niang ni modhi e niang machie. In wendo je dalaka. Akapimo ni scenarios mag Let's go on. Mano one. Let's go on. Two,
tich samoro jabedo matin ne jabet niang'. To in bet lweti mor. Koro giwacho ni kage koniang' gino mach, to in lweti mor idhi manyo gi piyo, tigine tigolo pesa moro matin to gitiyo tijni haraka, to gitimre nade? To ka gisetimo mano, to giyude girgi moro matin. Iwinjo. But I can tell you for free, onge japur niang' mawuok wuoka ne dhi wang'o niang'. Kata niang' wadgi, no. Ng'ama timo kamano, those are criminal elements. Do they exist? That's what we are asking. That's what I'm telling you. Of course they exist. Just like there's Can other you tell crimes in us, society. why would somebody do that again? Let me give different scenarios. Good. Ng'amo kiwinjri gi kor gweng'. Ng'ami chwanyori go. Mago timore. But then, largely, mago gin isolated cases. Largely, gin accidental. But there was also a time Mamela moro beno ochako tijno. Ma usiepna moro ni Arthur Miwani lost close to 37 acres. We know that. Yes. But the mela ne force ji komi loan. So that kane wang'iyo to nanga loan kene mane wang'. Ngata mane ni kode gi loan. Ema nianga ne timre nade. Koro ka ne warais gino ni ometa ko mi loan kene mane wang'. You know that is exactly what we are asking you. Yes. So that the kind of ango mi loan kene ma wang'. Ingeni wach no ceased. Ma wach ni wang'o diang' no timre nade. No room. But kani ing'iyo mos to ni yudo ka jok mane nigi loan. Mano mi either fertilizer loan or maybe cane development loan. Ema ne nyingi gitimre nade. Never. When are you guys going for election? Elections my sugar board have been slated for 25th of June, next month. Okay. Ingeni gini osebedo kabudho. So I hope ni kaka wadhi ni the concerned parties, the lungu aspirants, they take us through. We also ask questions because we want the farmer to be free to choose their directors of their choice. We want to interrogate them. What are you going for? Of course, Director Sugar Board Central. I will graduate from where I am to the next level, my in policy making. So what I want somebody to understand, and ni kiwacho ni director. Director mokuongo. Kwako kanye. Director Okava Kisumu County, Nandi County, Kericho County. Okay. Okava the following constituencies: part of Nyakacha, Soin Sigowet, Ainamoi, Kipkelion West, Muhoroni, Nyando, part of Aldai, part of Kisumu West, okay, Kisumu East, and also Seme. Okay. Yes. Have you understood your role? Very well. It's policy. Getting people, director's role is policy driven. Nikech timo gima is outside the terms of reference as stipulated a check in the Constitution of the Republic of Kenya. Matai which Makpu. You are a farmer director. Mateni, they represent you Purnia at the policy. Camilo is a policy level. You mean you? Mano number one. Number two, what do I want to make sure the institution don't sugar board and farmer friendly. And farmer friendly now. It's not right now. Access is a bit of a problem. Okay. We cannot access certain services. Nikech pod and largely government. Okay. No kanti jo purnia moko maturu aka manyotero engineer gumbo to court. Okay. And that those kind of, we don't want those kind of things. What are only waberge complete board. Why? Why don't you want? Because it's a UDA guy? Not because Gumbo is back in. If there's something what that we want was wrong, Ogendo, just listen. And there is matter has been presented to court, what's wrong with that? What we want is we are able to solve these issues before we go to court. I need you to understand that. Okay. That is why we also want the Sugar Arbitration Tribunal to be set up. Okay. It is not good to run to court every time. Even as farmers against us, we've been running to court. It's expensive. Okay. You understand? It wastes a lot of time. While you don't need masa moro laroge, gik moanyalo solve amicably. And we must never forget something. There are people who forget Engineer Gumbo was a presidential appointee. And they'll find out very soon he was a presidential appointee. But what's wrong with that? So let me just leave it at that. Whatever you do with that information, whether Gumbo is a presidential appointee or not, whatever you do with that information, it's up to you. But mimi nimewaambia itakuwa hivyo na mtapangwa. Sasa
the whole spectrum of the sugar value chain. Okay. Nigi a lot of players and actors. Iwinjo? Right from jadoyo, jabeto, iwinjo? And iyudo ka samoro mama ema doyo niang' gi nyithinde. I know. You understand? But ing'eni pesa to ng'aka kochopo sa chudo to jaduong' ema ichulo pesa. Kendo kipenjo to yata wanta manyolo tipenji to lo mane mania go dalo wibiro ukani. Nipenjo pesa. Kinde go koro dak mana. What do I empower such women? Mondo they can access credit. Maka giloso grube gi to inyalo through their local cooperative inyalo kawo pesa gikodesa puodho to gibe gipura ngono niang as groups. Okay. Very important. So number one is access to credit man kin development. What in menango? Mondo chop ne ja piny mane piny obed accessible. Kedi AFC ka equal mana title deed. Most farmers don't have title deed in third or fourth generation. Okay. You look at most lands are what you call family land. You look at title and ngata di. Koro ngata achiel ok nyadhi kawo loan gi title moriwo mier mang'eny. So one gets a system mane watimo go loans. Unfortunately, and this is the truth. Yes. Nitie jok mane ofwenyo kaka bende muko pesa e gino. Owacho no miji joma kama tiyudo ka those farmers don't exist. Magik ma investigation otimore. Okay. So we must get access to credit. Number two, infrastructure. Ndeche wa okethore kabisa kuonde maniang' aye. Richo, very bad. You people don't do cess. Cess is just a small percentage. Okay. But that cess poko konyowa. Why? Because we don't know what it does. Onge chingma kata mana any of these counties except for Nandi and Narok. Mawangeu what it does. In Narok, the cess ibedo shilling for shilling. When 1 shilling were from the cess master farmer, yes, another 1 shilling are from the county government of Narok. And keep the Narok area transmar. You look at roads obedo developed very well. Mokwongo the wide. Number two, the quality ni malo. But through waka, nyaka sani, kipenjo gene give me what cess has done. Even a single road they cannot show you. As little as you say, all the kind. It's the county government that collect cess. We would like to have a cess committee that runs that cess. Okay. Of course, there's a law that went to county assembly, and they put a cess law, a cess bill. But one farmers we were feeling, sugarcane farmers, the marijuana could be separate from other crops. Cess is collected on many crops. Correct, true. Because we unfortunately our needs gain higher, so we needed to ring fence marijuana. Correct. Because sugarcane is a heavy duty crop, right from pure to transportation. So we need proper roads. Okay. So number two in infrastructure, there's a fund in SDL. Maloso infrastructure. Walosangon apinyiwa. Very accessible. Very accessible. Okay. So number three, which is very important also to farmers. Yes. Any debate certain ito niang magi terone. What is the weight? People lose a lot of value. Ni choneji wacho gani we cannot do farm gate. Tinde one way bridges. Why can't we have farmers own way bridges? Owned. Not just or Elocan collection center. Iketo in strategic places ma upimo niang kapoko timre nade. Kapoko donje way bridge maja indi. Ko wuok way bridge maja indi bocha ko pimo trail. So that we know actually what we are weighing is true, because I can tell you for free, these people are robbing us. The way bridge maja indi ni they are robbing us. You don't trust that scale. Tinga ni kutingo niang. Totan neni malo. Apenji tinga kambi kutingo niang. Inyalo ywak mitho. Difference very right. Niang nyobedo ka modhero seche ma ose lock it. No, they have a system how they calibrate way bridges kiko. Okay. Yes. My 1, 2, 3 tons. What are you going to do about that? That is why I'm telling you we have to have a system. If this people elect you. In developed nations, the way bridge doesn't belong to the mailer. The way bridge is actually handled by a private player. My arbitrator between the miller and the farmer. But my solution to this are twofold. One, we will have regular inspections marked way bridge, not by just government,
But the way my pipeline, this country has been doing it, we will contract a company, Machalo Society General Survey, and their job is to quarterly inspect all our bridges and give us a report. Okay. So that we make sure the farmer, okay. For me, that is very important. Are you the darling of the farmers, or there are people who could be better than you? Of course, what I know, my work speaks for itself. Tija mazeti unejupurnia speaks for itself. Ana chungi tija. Who are your friends? Who are your friends who want to be directors? Ani mangina chungi. Atianga angeni ngane uchungi ilongoni Charles atianga chungi. Kai wanagi ngane director maafa ma onyango ngwa ngini chungi. What should be your friend? Umulo Okowa. Mabene la royo mpi mamuruni bindu chungi. Wangi jala ngo musiep na mlongoni bet bindu chungi. Wangi Wood Benjamin Tai bindu chungi. Okay. So they're quite a number. Who is your threat? I don't know. What do you mean by threat? No, you cannot tell me No. you don't know. No. And you are the darling of the farmers. The farmers know. So I have been in this game. I have done my part. Okay, there are others who... That is not national politics. That's just farmers' politics. What it mirrors national politics. Yes. You stand on your agenda, your vision, and your mission. It's very simple. What is the other people's agenda? What agenda do they have? The agenda is insults. You used to abuse each other. My mother brought up me up very well. We don't expect that from you. My mother would be your very friend, disappointed. Young or whoever is that. My mother would be very disappointed if I stood up on a public platform. If you hail abuses. And hurl abuse. Okay. It shows bad upbringing. It shows lack of character. Why do you abuse each other? I don't understand why anybody would stand on a platform and abuse a fellow. You are just competing. It is not a matter of life and death. It's competition. The winner will be known, will be announced, and life continues. Why do you... I don't understand. Maybe it is an inferiority complex. You understand? Okay. Yeah, so as I have always said, I will never find me talking about somebody else. Why would I do that? What's your word to your poor? My word to the poor. One, we will be having a meeting in Moroni on Sunday to deliberate on the issues that affect Moroni, Chemelil. As I speak now, Sunday Babironi. Okay. Nitie transporters wa. You poor man tingnigi. Matingni yok di teach. Nike yoke omija indi mora chiel Chemelil ni matiyo. To wanda udoni yang to marwa. Who's doing that disservice to you? It is very painful. You people have invested in young. It is also extra income. Ni samiri to ni young cha. To inigitinga moroma kelo ni gimoroma teni nyalo. Okay. You understand? Yes. Nyalo 1, 2, 3, 4 things. Now niti jo mancho ka tingini on loan. Tingini ge osaiwa. So we must address real issues. Number 2, nyaka wa address the economy mar Moroni town. Moroni as a town. Moroni came up because of that mail. You close that mail in Negojoa. Moroni has a bigger name than what it is. Moroni was a place just for every Tom, Dick, and Harry. Yes. Then place mar Jomaluetagi Nigo. Mormor. Jomaluetagi Mormor. Then a place mar Jomusum Bear. Then a place mar Jomamanya better life. And then a cocktail of success. How are you going to trade with goons? People are hiring goons. Number 1, I don't do goons. That is in every aspect of Kenya Sugar Growers Association politics. We only have farmers. We don't have goons. And in fact, goons is a wrong word to use sometimes. We have failed as a country to create for anything that we teach. We have failed them. Then the next thing, while we should be pushing
say ni uchak get affordable housing in Moroni. Don't it will provide a better platform. Or yera kaka director mar sugar board. I restructure the cooperative money kanyo, bring money into them. We will employ more clerks, more block leaders from this pool money. Okay, fine. You understand? We will give them loan so that they are more prosperous. It depends on who they elect. Okay. If you want a better life as a farmer and you're in Nyando Sugar Belt, elect me. Because I'm the only one with a plan, I'm the only one with a vision, I'm the only one with an agenda. Okay, to the few minutes ago I mentioned something about my good friend Gumbo. Yes. And you are like very much furious. And the reason I was who is Gumbo to you? The reason I was furious was this. We were on a trajectory with the president where we decided these unnecessary court cases. Because even election will be delayed because of an unnecessary court case. Okay. Because millers were feeling uneasy, they have been trying to do things on the system. We know what they are doing. Sijui ni ondiko enumerators, sijui ni ondiko sijui ngono, ni system ni ngana ni kode. Utashanga utajua ujui. We know the game, tunajua. Is Gumbo doing his work? Court stopped him, he can't work. But given what waro? Instability in the industry. Stability. We cannot keep on running to court every time there's something. Sugar industry is the mostly tedious institution. So, industry. Who went to court on Gumbo issue? Some farmers felt from Nyanza or from Nyanza, Joluo. Ikiletma Joluo ne kuma no rume yake. Ni miindi umepesa nutere Gumbe court. Nikeche unge ana Richard ugero kanya goro silinga 1,100 na chulo go wakili. Na di chungu goja Luo wadwa matiyo. What did the president say about that? I don't know. He has not mentioned it in public. Maybe those who are close to him may yellow pay. But is your friend? But of course he is many years. But I haven't had a chance to discuss that with him. But Gimawacho to my friend. Gimawacho ni we were on a trajectory. When Gumbo was selected from Siaya County, yes, there are people who forgot Nimumias developed cane in Siaya County. You see, there are people mawigi no wheel. As we speak, Dominion Farms is now under Lake Agro. Okay. And now they have 2 licenses to build sugar cane factory. One is being built by the Sarit Group. Another one is being built by the owners of West Kenya. Okay. So of course there was sugar cane in Siaya. But Gumbo has also served in critical boards, from the nuclear board to the mambo ya stima to mambo ya hospitali. So in a nutshell, he's somebody who was the how boards function. What did he lose? Nothing. You think the only people who lost at that critical time, we lost momentum. But had been set very well. Gumbo himself is just okay. But he's okay. Gumbo is a professional. He's an electrical engineer. And nga mo go book maber kabisa. Nga mo somo. Eno kusoma wi supermarket. Somo isiku. Ko yeye. Nga mo somo wi supermarket. Akawacho. Aye kodi. Aye kodi. No. Only Gumbo. You know, many people don't know Engineer Gumbo. Yes. Engineer Gumbo is one of the people who set up what these people call Intelsat satellite things for these banks. That was in the 80s when Moi was president. So he's in a man. The president could not have made a mistake. Okinyal what your name? The president made a mistake in choosing Engineer Gumbo to be chairman. He knew it needed somebody farm. Why indi yokuduanga farm? Okay. Do you know time a thing there's chaos in the industry. They don't want Gidwanga farm. And that is why I'm telling farmers elect me. Because I'm farm. Hii mchezo tunaona hii hapa hii mambo yake itaisha. We must go back to growing cane.
If you are a miller, show us your kin. 20% of gimmick rush must be kin may develop yourself. Afwenyo ni weche mag pur ni anginya koro mogo jom gini weche ma igi tek kabisa kendo kata 1 hour nyal romo wa oyot. Yes. En mana ni makosa mane watimo ni wawe indio ka industry one. There's only one African jarating achiel ma kipchimchi ma West Valley masani ka Moroni. Mane jarating achiel kende mane sugar industry. Gi Mwarabu ma wuon Manisoni ma wuon Busia sugar. Jadi modongi jogo nyalo go bura kendgi to giwacha dhogi to ging'ada bei to ng'ama tugo kodgi tigo gi pesa to japur thago rathaga. Gigo gi pesa mano kama gitim in nyaka nyiew bei dog piny. Ok ogendo ni mawuoyo kende koso isewinje ng'ato kendo donge jowa makoro dhi gonwa kura do ne giyiero MCA, giyiero mjumbe, giyiero gavana, senator to koro yawa. No, what's wrong with the senator? Waleg thini nikech pok awinjo ko wuoyo wach Miwani. No, but senator is your friend. But I've not heard him talk about Miwani. He needs to come out in public and tell us where does he stand as the senator of Kisumu County on the issue of Miwani land. And who are his friends? He just walk in the matangas. We want to know who are his friends. Show me your friends and I'll tell you who you are. That guy is rich. He can support you. Show me your friends. For me, it is not. Let me tell you. Okay. For all the money in the world, cannot build character. What did you say? For all the money in the world, okay, cannot build character. It's never about money. It's about your people. And one Uganda. Okay. We must find our place in this country. As a people. Uganda. Us here. Then we go outside. Outside, very clearly, I'm a supporter of the president. Correct. William Ruto. From day one. From day one, because of the vision, man, and go for the. And you can see, King Yokisumu Kasani Kisumu Yaluruin. Anderson, Niwanganian estate, Moroccan, Anderson, good. Limumba, Makasembu, Kanyakwar. It's ongoing. The roads are coming. The SGR Milanoni will change this country. But Wabedu mainstreamed Kakoganda into government. The most painful thing, yes, and Jamoko Goa, Jalugo Jaluma Neserika. The way they did it to Gumbo. No Jalu. Okogombo ni oko. Sani kuro ene kudaka. Yokamano. Jaluo ni kendo go wandai. Ni oko. Jaluo achiel. Orengo be gigoyo. Jaluo achiel. Ore ni nga. Orengo ni kocha. Macha ngama ni kocha. Jaluo achiel. En jaluo. Ene mogoji kono. But I'm getting you. But credit to him. Yes. Orengo has not fought Mahdi, has not fought Wandai. You understand? He has not fought Jaheltane. Oluga. Majadalagina. Oluga. He has not fought. The only person he fights day and night, Morengo, and Dr. PS for Interior, Raymond Omolo. Is Omolo your friend? Omolo is my friend. What has Omolo done wrong? Omolo is just doing his work. He's doing his work as the interior PS. But also, he has a program, good program for our people. There are no programs more, especially the Widows Empowerment Program. Very powerful. Omolo chuor mondliete. Even God will not forgive you for fighting him. Raymond Omolo. Even God will not forgive. Ngamuri to mondliete turuaka. Nigo. Katanya Sai will not forgive you. No, they're fighting for kingpin. No, Omolo is a civil servant. He's doing his work. Has he shown political ambition anywhere? No. But we want to know who can get to Ruto as quick as. It's not about getting between Omolo, Wanga, and. No, Marco again mean things. People over imagine things. The community, bro, as far as I'm concerned, Sani is studio guy. Yes. Dr. Burudinga is the leader of our community. Okay. And there's no vacuum.
So where regardless of you being in UDA? No, regardless of me being a UDA, he's my leader of the community. There's no vacuum. So what will Oburu? Okay. Oburu is the community leader. And let's respect that. Okay. Yes. How is Oburu doing? I hope he's doing well. But I've recently seen him now come up. Okay. But let us give him time to also. There's a very wrong thing. Oburu is not Raila. Oburu nigi and he can never be Jacob. And he can be Jacob. And Obede nigi style never doing things. Can we let him be? Mondo tem tijege kakune uti. Mondo tell community wa kama onego timena. But lo there's a it's not working. Okay. It's not good. So as far as I'm concerned, Dr. Oburu Odinga is our community leader, and that's it. Away from Kenya Sugar Growers Association politics, your interest in any politics? No, I'm just in. My interest is in being director sugar board, working for the farmers, whom I've always worked for anyway. Yes. So for you're me, not going to be the MP? No. Okay. Not now. Good to hear from We'll cross that bridge. There were rumors. I'm graduating. There were rumors there. That's what I asked. No, people. Well, we have so many windows. Yes, I have my friend, Chunga East can. He's also my good friend. Chunga East can. But for now, I'm in family on the race for the position of director sugar board central zone, and I really plead with farmers and ask the farmers for my vote. But as I've said again, time and again, we look for somebody with an agenda and with a vision. Being a member of this community, Mawantie Nyanza Wakoni, and to be specific, Kisumu County. Yes. Mawantie Kodwa Jumbe Moktini Aberio. Penjo mbona nejo piny penjo nyoro kwa tika ngai sakro sare penjo mbona nejo piny penjo nyoro ni kum wajumbe gi ere ngamene no koseteme man nigi ntate moro masamoro niegwe kum wajumbe gi abro bedo biased matin. You're allowed because I'm allowed to be biased. You to stand on your opinion wajumbe Maki wan ka gi Dr. Nikal and Koyo has done very well in education. That is in Moroni. He's done very well in matters education. Yes. He's tried to. You said you have to be specific. Okay. Where somebody's strength is. Yes. Education. Moroni was very badly off in terms of education. Okay. He has done very well in developing infrastructure for education, secondary and primary education. Now there is building a technical institute at a place called Aurandenya. Okay. He's also been very firm on land issues. Okay. And land is very dear to us. In fact, the elections 2027 for Moroni will be decided by the land question of Miwani. That one I can tell you for free. So you think he may go for the third or the fourth? I know he's going for the fourth term. The second person who I think has also done very well is Dr. Nikal. Nikal has done very well in terms of tertiary institutions. That I give him his flowers. But he's also done very well Kakaja Kumduan. Okay. His Excellency, the Right Honorable Prime Minister, may God rest his soul in peace, correct, was right in choosing him as Jakomar Duan. Okay. There's a lot of harmony when there's NPC together, up to now. And he commands a lot of respect. The other third person that I think has also done very well in terms of, he came in Kisumuka, and a lot of people wrote him off, is Dr. Joshua Udongoron. He's done very, you can see the infrastructures that he has done here. The roads is done in the city. And generally, on also the issues of Gasari or Timo Maber. The other fourth person that has also done very well is Adoma. Give him his flowers. Yes. Adoma Wura has done a road that everybody used to campaign with. Yes. Yes. He has managed to get a trauma center into Nyakach. Yes, So the president was there to launch it, I think. Adoma has also done very well. Yes, and that's it. My condolences to my friend Jared Ukelo of Nyalo, who lost his mother. I knew his mother personally, so I know what he's going through. He was very close to his mother, so and a very painful time for him. But just to say, let us also not forget that one of the key persons who has also been very instrumental for our organization and on the sugar is Dr. I call her Dr. Ruth Adiambo. Nyakamami. Nyakamami.
Yes. Yakamani has been very, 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 very instrumental in matters sugar for us. She's been very accessible. She has taken the issue of sugars very, very, very seriously. And on that I commend her. She's also very firm that the land of Miwani belongs to the people of Miwani. That also I commend her. Yes. Lastly, now what the year? Yes. Unkaka Japur. Uparo ni kubedo kod governor Kisumu County machalo nade to samoro weche u kin kaka direct bete kom to you know which kind of governor masamoro nyalo miyo udhi maber. Let me put it here and clear. Yes. Okwongo, my gubernatorial candidate is none other than Dr. Joshua Dongoron. Okay. And I have no apologies for that. Yes. Oron is a sugarcane farmer. Oron started going to school because of sugarcane. He was taken to Marandagi uncle because of sugarcane. Oron understands sugarcane. Yes. So I have no apologies to make. Yeah, sure. You don't so Oron is my asubuhi na mapema. No, tumemalizana na hao wengine. Who told you that? Joshua Dongoron You're not honest. will be the governor after Professor Nyang'yo. That one I can tell you for Who free. gave you that assurance? I can tell you. Even the President of the Republic knows that. That? Oron is the next governor of this county. If elections are held today, Oron will win. If they are held tomorrow, Oron will win. If they are held next year, Dr. Joshua Dongoron will win. What if they deny him party ticket? What party ticket? Wang Ningaru Chungetije. Oh, you are still there. Can you where? What you have done for your people and the aspirations of your people is what matters. Mokwongo, Oron is so cosmopolitan. You can see it in his nature in Central. Ana ubaguzi. We want a leader ana ubaguzi. So you a mean leader more accessible. Whether Odiemo me ticket or come here? Let me tell you. Asubuhi na with or without. You're lying to yourself. The candidate is Dr. Joshua Odongo Oron. The party is Dr. Joshua Odongo Oron. The governor is Dr. Joshua Odongo Oron. Take that to the bank. Ekoromogi dako sekalo kanyen sa deke wang gwen maket kod maindi mago kwechega mago weche migosi Ogendo mtetezi ya wakulima wa sukari ama miwa watu wako kinyi maket kod ma gimo kan kod shwani sangoro no anga manyo na penye ni to kane ipokibiro kanu uweyo Okinyi Dr. Ron. Sauchia Dr. Ron. Odhiambo Dr. Ron. Kwade nindo Dr. Ron. Kawa lemu Dr. Ron. Kawa chiemo Dr. Ron. He doesn't need to talk to us. We know. What if he fails? He will not fail. No, you know you will commit suicide. No. I know who my governor is going to be, so you don't need to convince me. Sasa, hao wengine Russia will kill you one of this one day. Justice. Let me just ask you a simple question. No, I'm honest. Hawa jamaa wengine unaona hawa. Akina nani Wapi hawa? mtu hao? Wapi hao wamesimama hao? Wapi mtu? Matthew Chingo Willie has worked with Professor Nyong'o for this year. Osebedo kosomo tie prof. Sindio? Pako kuma professor de Mabel. I think it's standard. Si ameshakula miaka 10 aende nyumbani. No. Si wamekula 10 ya professor serious. na 10 yake aende nyumbani. And Rosa Buyu? Rosa Buyu is good. She's the MP for Kisumu Town West. But I think if she starts now, it is late. What do you mean? It's late. Ango mi en late ne Rosa to Oron to because Oron started this race a lot earlier than all of them. In fact, Oron and Professor Jenda started almost at the same time. Why don't you think Ojienda stands a better chance? You don't know ngama mukode. Mawaro mabati to waro gine. I don't know. By the time of election, Bobro bete or no bro. Ngamo se mukode. It's common knowledge, Professor Mukode. What do you mean? Yeah. Stop talking that in parables. If you ngama mukode, wan wakonye muko. Ango mose timreka Professor Ojienda. Ai. Nyaka kamuchopo nyaka osiep na ma japur ma iluongo na Kela. Ndugu Akela. Gima Kela bol piny. Who is Akela? Yeah. It was the Ojienda. Yes. Before even Ojienda was elected. No, whoever Let me tell you. I know Simon. Please. No.
before Ojen, you don't, me, when you walk on ground. Before Professor Jenda was elected. Yes. Akela and Billy Blanks used to campaign for Professor Jenda. Okay. When Professor Jenda was elected, Akela stuck. When they started destroying their own house. How? By kicking out everyone. They see the bad. You see, sometimes in your Jomichian. Kicking out to Jimmy Atoxian. Jomichian. Man, Conan Ongani, Tony Lumichian. Oh, go ahead. Riambe. So, Kakoro, you let your video to go to the Chienche Boom. Who Kawang Yaponi Mayo. Nothing. So, anyway. He has a right to associate with John Waraba. I give it to him. That is his right as a professor. That much I know. But Professor of law. Yeah, very brilliant guy, by the way. Matters of law, best of the best. Brilliant. But I don't think politics. He has tried. No, everybody has his own style. So that's his own style. Kariambuji knows his own style. That's up to him. You're lying to him now. I mean, Samoro jogo. Samoro better you tell your brother this. Samoro you don't team mutegno. You don't like mutegno mo pangone team. So that's up to him. But I can tell you for free, I don't want to discuss him. It will also be wrong for me to discuss him. But what I can say, Sani, without a shadow of doubt, they better find something else to do. Defend your seat, come in here. Otherwise, Gimomi Oron Tokido no defend seat, ne? You will tell us in the next show. Oron, why? Central Ibiro, logo the chair, there. Ode is coming back, by the way. I wish him well. By the way, he's my friend. I wish him well. Yeah, I wish him well. Is he a good guy? He's my friend. I wish him well. They'll talk to his voters if they elect him. So. Dakos Galabich, Nyakoro Mgajong, Bangsa Dick, who will make it called Mokinyi Maching Tarika Apako Dick, and Hambo Wednesday. To a bit of Twakanyako Migosi Ogendo Richard, Mabende, watching your lap dogendong ne Bido, their director, Maguchipur, a Pachokai Diana Miki Mag Nyanza, Kendo Wachoni, and Wilk the Ombe, to one wa Gimote Modwong, Wakito. We watch him into the Carriage. Tarek Beach. What big camera? Big camera, big water, but the farmers, the sugarcane farmers of Kisumu County have a date with destiny. Who is their destiny? Richard Ogendo. I have a date with them. Joginya Luoki? Nimejipanga, my friend. Gigi Luokeji? Ogendo. Wewe usijali. Hapo wakoni? Nimejipanga. Gigi Luokeji, dakamani mara kama sawa. Haya, depression gig negi. Why do you get your poor called Joe? Wakuongo erokamano from Kala TV. Lunga for show Mokinyi has been very interesting. Thank you, Justin. To the residents ma Kisumu County, we know who our governor is going to be in 2027. There is no doubt. I ask you only another thing. Ne Kuchio Mokinyi to ulem ne chur mondliete. My Dr. Raymond Molo kumtije kimutio ne joturwaka wan wamedo mana lemone ni mondo omed konyo joturwaka mogik tan gi wach gi jopur nyam wan gi det kodu tarik 25 dwe manyien kuchopo kar kura pesa to gikelnu chamuru abende lweta okrach ahinya lweta mor sio mbaya sana hata mimi pia nitawapanga lakini wakiwapatia mkule siku ya kura pigia kura mwenye unajua atakusaidia. As we always say, ngamo kidi yer to wangeyo, nyathi mwindi chata kwa yer. Nyakoro Mokinyi me wacho go giko mar chieno ni Eriko Gwen Market kod ma edida kos kalo nya biriyo bang sa adek okinyi ni makawuono. Kama nanyo gendo kuom yudo thuolo kendo ni biwa mbeki weche geko ma mulongi ma jopur nyang. E Kisumu County kanyakla kod Nyanza ni eri mangi. Wacha kwa time kero di chieng machielo nyakor mwajwang chieng kiny Thursday luongo ni TBT. Luonga jesado ya wuod seme warado di chieng makiny.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore? Obed chiemo manyasani kata manyachon machalo aliya, aluru, obambo to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti, kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro.